Nikichu Will Seloso, watch what you do a mama. They tell about Kanyagwe. Vijana we! Vijana! Tell about Kanyagwe. Wodu wakati nego huwa. Kiki ngato bidu kanikalo ngorango nalo nefumo kosokorumo. Probele sama wargoni. Japin. Ero kamano. Japinyo ikre uinya. Japinyo ikre ni ongena nosi ya moneni nyumnengani. Japinyo ni nyumnene kola sodero makagungoramo kokosokoramo. Ukoni jogo arma huyo antino karwa huyo. Ukoni jogo na wacho nukiwe miani wani mono Nicola Sodero ni ndege simba ne. Oromo kokosokoramo. Joba kuach ge yenyembewa oeba yokwach wakili. Mono gumbo kaumiani wangni opiki au toromo kokosokoramo. Obena wacho ni wangoke pielo kata kitimango. Wajani kau kosokao. Basi koro watieko okoro chope kuku ochope ngende koso kochope ngende kora kwano uling mamos bakende winjo adwa wuoda kabich kende tatieko kamano wasetieko twatimo gimokelo wakati wadhi dala talando kakitimo manen bas gimatimre ma kama wantiere ni one member sublocation. Member sublocation nigi polling stations a beach. Mabinju mwalo kacha member kama wantieni Atemo Luak Mix to kod Saradidi. Uwinjo kanyo maber. Ombulu mokalo mabinju ne nigi kura 858. Wadwa kao kura chakre dwe mar achiel. Adwa ni kura mama binju mondo chop kura 1400. Kawadwa tero wuodwa winjo wachno. Mawadwa ni mabinju obed gi komiti mar ji 50 mabiro manyo ji e kor gweng mondo hakikisha ni kura mama binju owuok kura 858 mochopo kura 1500. Winjo kanyo. Memba kama wantieni maendala gi gumbo. Nene engi kura 1100 to kod 10. Wadwa ni ji mondo wuog oko samadhi ka kura ni wonomolo mondo ubed gi komiti mar ji 100 ma member polling station mondo kura ma member ochopi kura 1800. Atemo ne nigi kura 334. Wadwa ni kura matemo mondo Atemo obed gi komiti mar ji 50 mondo kura matemo mondo chopi kura 600. Luak Mix maene polling station maduong' Thurwa ka ne nigi kura 1458. Wadwaro ni kura ma Luak Mix mondo chopi kura 2500. Wonomolo wadwaro ubed gi komiti mar ji 150 mabiro hakikisha ni kura ma Luak ochopo kura 2500. Mogik Saradidi kaocha ne nigi kura 1099. Wadwa ni kura ma Saradidi wonomolo mondo chop kura 1600. Uwinjo jasembo. Makosa maungo. Makosa maungo. Ni samoro ungoro. Samoro unago. Samoro unago. Member ka emanabire man mamo kanga magumbu puonjo nyathine momiyo tich ochung'ne sanga sanduku. Member kae Wano nogono ema pod kelo renge iwaka to pod wuothe iwaka. Ungoro koso gungoro. Kidwaro gima kar winjo. Jomoko nitie mok winjo wach. Winjo wach en minumgi. Winjo wach no. Member kama secondary school ma member ni ne nitie kapok gumo donjo. Ne nitie. Balcony renovation motim member kadi ne nitie kapok gumo donjo. To ni member kama nyora sanga yude kura 40 jodalawa. Member ka.
Apa nyujo memba ngomutimu. Angomutimu. Angomutimu jasembo. Jasembo gimabari nyaka kedine. Kata mine nyaka wugoko. Angomomiyo mond game. To wacho nani wang'ni ng'amo pengo gumbo to gigumone. Mona sembo onge gigik migumbo. Mond game kona ni wang'ni ng'amo pengo gumbo to neno bungu. Makata diambo chiega nako neno pidh bungu. Mona sembo onge bungu mipidho. Onge bungu mipidho. Apenyu nyaka ne bumbo aka. Oseluongo Aram tarik 26. Oseluongo Aram tarik 2. Oseluongo. Wang'i adwaro ni telo iloko gi joma thuondi. Gorok lok telo. Gumbo moneno kani oseorne jok madwa nego nyadi par. Angima koso kangima. Angima koso kangima. To nikech akedo uwinjo kaka nyasije liye. Akedo ni waseyudo gavana. Gavana wang'ni wadhi yudo. Adwa kedo ni asembo waka Gerarieda gi Siaya ngima onge ng'ama noriye kech ni chiemo onge ka gumbo gavana. Wadwa ni wakedi uwinjo mondo jodongo moket Siaya machamo pras jo Siaka. Siaka nitie wuod Alego matich, wuod Ugenya matich motiere na miel. Ochamo siling 300,000. Wadwa nyithi asembo gi nyithi Siaya mosomo kik bedie ni nyathini e dhot to jodongo chamo pesa. Wadwa kedo ng'euru ni bang' kuseyiero gumbo gavana tarik 9 dwe mar 8 higa manyien onge nyathi manobedie dhot ni skul fees otamo. Uwinjo wachno. Wadwa ni pi maler mondo ringie Siaya, osiptende obed gi yath. Ng'euru malong'o na sembo ka ema nakedo ka kelo mielo. Kanye wanwang'o telo mar Aracha, telo mong'emra tok dalagi kata tada nyogolo mielo kae. Ong'elo kanarieda. Ong'elo kanarieda. Emomiyo kairika uwinjo. Asembo ka eminwang'o ka samichiwo basari. Kocha ichiwe basari 6,000, nyithi asembo timi 2,000. Nyithi asembo nong'ogi gi dhok. Nong'ogi dhok koso kong'ogi. Emomiyo akonyo Jorarieda. Uneno neto jadundo ka. Unene. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Ng'ama wadwaro thuondi mondo wuog oko. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Oromo koso koromo. Uwinjo. Ng'euru malong'o. Uwinja. Ng'euru malong'o ni jasembo wano kwa kawo tich nwatugogo. Lam kanene Tuju MP. Tuju golo lam mochopo go wembe. Gumbo chopo Lwanda Kotielo. Gumbo chopo Kokara. Gumbo chopo Nyongi. Gumbo chopo Kipasi. Gumbo chopo Papkolal. Gumbo chopo Manywanda. Gumbo chopo Moyo. Gumbo chopo Majengo. Gumbo chopo Manywanda. Gumbo chopo Nyakongo. Gumbo chopo Gakona Kawaka. Gumbo chopo Misori. Sani eri uwinjo. Sani eri kanye wawacho kanye asego sei. Nasembo mobedie gi lam. Mondo lamu wuog asembo uwinjo. Mondo wuog Wang'arot seme. Mondo kabiro Wang'arot to dhi Ang'oga. To dhi Manywanda seme. To dhi Akado. To mondo chopi Abidha. To chop Kamito. To chop Kalandin. To Kalmemba. To rie Lwak. To rie Sigei. To rie Kameso. Lam nongo kwambo Nyandiwa. Okwamo kosoko kwamo. Okwamo kosoko kwamo. Ni tich ma ng'ato tiyo uwinjo. Uwinjo. Ni tich ma ng'ato tiyo en tij mon molokre gi ambi gi madho kong'o. Tijadi. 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 Eto jomoko gi. Ato arra diambo chiega tagega ni are kalama achiel kende mandikogo. Kalama di. Jomoko ni ke kalama ariyo. An kalama mandiko ga diambe imuda ni kalama di. Kalama di. Emandiko go Nyakowe. Uwinjo.
Jasemo kochopo wang' uwinja Jasemo. Kura wan waseko ni kura ma president wamiyo ng'ano? To mapinji ka uwinjo wani mwang'e ka kwada. Donge sani koro gumbo kelo sikuku. Gumbo kelo kusuku kelo. Sani koro nyithindo dwa dok e skul pesa onge. Pesa nyok kwal siaya. Ng'amonego wach na kuma pesa dhiye.